dhi nyime gi chal marwa mar piny Kenya. Odiochieng' ma kawuono chieng' tarik 11 dwe mar 12 ne jopuonjre 1.1 ma bende notimo penj mano mar grade 9 KJSEA. Duoko igeno odiochieng' ma kawuono. To parni migawo mochung' ne weche mag somo bende noyango kanyo ni kapok ichamo Christmas, chieng' tarik 25 kapok oromo nyakorom Gajwang', ibiro bedo king'eyo kata mana nyathini biro bedo ka ng'eyo ni en skul mane mano mar senior ma bende ibiro bed ka iluonge. Odiochieng' ma kawuono ka duoko ma kamago igeno wuokgi, itwa nitiere oko, wang'wa bende nitiere oko. Ka giwuok to biro bedo kwa nyisi. Aparo malo sani na KJSEA ni nikech ang'e ni antiere gi jolony e weche mopogore opogore. Ok gilony e weche mag somo to kata kamano ginyalo bedo ne gin jonyuol, bende gintiere ga nyithindo KJSEA, gintiere koda wede, gin bende gin jo Kenya, ging'e kaka penj ng'ikruok mopogore opogore osebedo ka nitiere e pacho ka. Aparo ni Matinde achaka nina kodi kotende kod penj mano mar KJSEA, ywak bende nitiere kaluwore koda jopuonj ma bende biro bedo ka puonjo jopuonjregi e senior school grade 10. Pero kamano weche mag somo ana japuonj, actually I'm a school director. Koro weche somo bende ang'e matin kendo afollow kabisa. Ma en lai manyien to kendo wasefollowe, waseluwe kendo wasenene. Gima timore ni jonyuol ne ok onyis weche moko maber kata jopiny. Ne owach mokwongo ni kategori mag schools wabiro golo: national schools, county schools, district schools, mago koro ok bibet kendo bedo phased out ni nyithindogi ka gisetimo penj mar grade 9 ka gidonjo senior school to gibiro luwo pathways kaluwore gi ability gi. To sani ka result dhi wuok kendo waseneno kaka gise categorize national school ka olok mana nying gi. Ong'eche mane bungu gin mana maka bungu pod odong' mana macha. Masani rush number 1 ma janyuol dwaro, nyathina dhi Alliance, nyathina dhi Mangu, nikech gibedo categorize ni first national schools, kaeto nitie promoted national schools. Dueno ka category cha pod mana tie. Koro janyuol kata kaka an janyuol, adwa nyathino dhi kanye? Mangu, dhi Alliance, odhi the first national schools ma wang'eka. Kotamore mano to dhi promoted national schools. Manyansa thuru ang'eyo ni sani wan gi national schools. Wan gi Ng'ia Girls, Kisumu Girls, Nyakatiza National School, Kanga School, mago ae thuche wakocha. Koro kotamore ni nyathi ok nyadhi Alliance, ok nyadhi Maseno, kano dhi the second tier national school. Kia mano wan gi the third tier, ma en senior county schools. Kendo wach nyathi ma o exceed expectation 90% ema dhi the first tier. Jo 80% dhi the second tier. Kako dhi kamano to gima ber ni en 100% transition. Nyithindo mantie below expectation be pod omi kendo ndik niya district school. To district school to be categorized ni nitie boarding to gi day. King'iyo category no, the last tier en sub-county, day sub-county schools. So janyuol ka inoko kanyo, nyaka ing'e ni ang'o miyo janyuol dwaro nyathino dhi national school to kik dhi sub-county school. Mantiere nitie pathways moko, mantiere national school to onge sub-county schools. Result wuok kawuono to mano is the next place ma wadwa rush kama nyathi dhi bede play.